Nyakora Monge Jwang' inyalo bedo gi siso mar timo gimoro tipenjri ni inyalo dhi kode kanye. Mae sigana mwachako godo chenro mar ohala gi mwandu kawuono ka wamenyo siganda nyanyakach. Mano Gemrai. Nyakora Monge Jwang' kae watwa kod Margaret Ouma. Margaret Ouma miyo maling'ling mopondo e ohande. Mano motenore kod gigo mag duso udi. Inyabedo dwaro shower, inyabedo kidwaro taps, inyabedo kidwaro sink, idwaro gik moko mabero udi. Nyaka choma jibete ka intiere ot. Gigi duto timo gi yo machal nade. Kawuono wayudo thuolo mar go kode mbaka. Wadano konwa ni to wala ni mondo itime ichopo kanade. Mwandu gi igolo gi ka kure. Okonowa kawuono e bet marwa ni mwandu gi ogolo gi pinje maoko. To bende kokelo gi pacho kae, nitie gik mathoth ahinya mantiere kata morango. Mor mare oyudo kanye e ohala ni. Gik mathoth mosebedo kata kotimo kata morango, tita gi nade e ohala ni. Nochake yo machal nade, to time nade, kinde ka kinde kotimo ohala, bende oyudo yuto, to moloyo bende ohala ni kelo ne mwandu. Wawinja ne siganda Margaret Ouma. Iluonga ni Margaret Oyuga Ouma, anya Gemrai modak Katito. Koro sani ohala ma donjo mwatimo, wagolo mwandu koa loka China to gi samoro Egypt to wakelo to wauso ne jo Kenya. Sana sana jok ma gedo, jok mantiere construction, jok manane ni mondo oger odgi maber, gikele wakelo good quality mar mwandu. Sani endi koro kani wachako wala ni, sani en gi higni 2 to nwaneno ne nikech kaka piny sani ringo gi kaka sirikal ni bende tek, nwaneno mondo wachako wala mondo walos godo bende wachung' kiwan moloyo andika kata kuom bet. Kachako tanya wacho ne kapok ng'ato odonje business mari owuon, ber kichako gi andika mondo koro kata ki timo mari ting'eyo kaka koro inyalo manage kambi mari maber. But tich ma mari ber moloyo nikech koro weng'ite iketo kanyo nikech onge kumachielo machaki gole pesa bat mana e wi ohandino, koro nyaka iti kode maber. En ohala maber, ok anya wacho ni en ohala marach, lakini kapok ichake nyaka itim thorough market survey mondo ing'e ni en ang'o maber minyalo timo minyalo uso madhi. Nikech ok inyal wuok kawuono ni dhi chako ohala to pok ing'eyo ni ang'o midwa kelo to market mar gigi ni kanye. Nikech ka koro onge kumachielo ma wadipende to mano ohala ni koro chuni nyaka imondo gokinyi iyaw ohala, iriwri gi jo marketing gokinyi, ubed gi meeting mondo koro ng'ato wuog odhi omanye kuma use gigi mondo koro nikech koro mogiko dwe to be nyaka wachudi. Koro chuni mondo iti matek mondo iwuog gokinyi imondi nikech kae kama wagoye kibarua onge kumachielo. Koro kane ohala ni ochakore, nitiere system kaka wadile gi gige construction ama hardware ama finishing products. Kichake to nyaka ibed gi system maber ming'eyo ni itimo stock taking. To koro kidonjo to wan gi jo sales team mang'eyo ni mwandu adi mowuok to mwandu adi modonjo. Koro miyo wa tich mayot nikech kila department ka department ong'eyo tich motimo. Koro ka in gi system to mi tich mayot, ok ochuno ni nyaka ibed kaendi nikech anyalo monitor kata ka ntiere ot. Ang'eyo ni kawuono usa di to stock modong' gin marom nadi. Inyalo golo mwandu e piny maoko kitimo order, to by the time itim order ka mwandu ni obudhe meli kapok ochopo, iyudo ne samoro kaka nyocha wan gi shida mar dhaw mapinje maoko. Iyudo ka koro freight rate omedore, kichopo kar kabe chaka iyudo ne government kendo chako medo ushuru. Koro iyudo samoro ne kaka ikelo mwandu to gi kaka idwa use opogore. Koro mondo i-convince be jo client ni manosechiwo order koro be bedo matek, but chuno ne nyaka koro ipunguza, i-review prices magi mondo koro kodhi. Mane pek mwanene ohala ni endi. Koro yuto to nyaka wayuti nikech koro kata kidwoke mapiny, ok idwoke ahinya nikech idwaro ni mondo kiny kendo iwuog idhi omo ohala moro kendo. To kidwoke piny
to matiende koro kinyo kacha kawuogi adok China. En ohala matimo bere nikech kiwuok kaka sani e kada wuok ka tawuok kadhi arado gi jo offices gi to samoro ayudo jok magedo wagogo mbaka to wauso to nitiere ma samoro nyisa ni kiki kel ma ama samoro kichopo kamoro chakido ka chak omi oda moro maber moloyo malombo wang'. Ohala ni en ohala mabere nikech mokuongo gionge gi stress ahinya ni nyaki mondi ofis ng'ato mondo korka iyud gimoro to ken mamari tiwuok itiyo matek. Ohala mamari nyaki tine matek. Ohala mamari nyaki wuogne oko itine matek to kendo product mwa uso wantiere gi sink, wantiere gi toilets, wantiere gi choche mobiro ya kisasa ma ok ochuno ne nyaki flash cho. En kisetieko tijino endo tini wuok odhi losore kende. Kaito wantiere gi sockets, wantiere gi extensions, wantiere gi locks, smart locks, dhoudi tinde ji nowuok e kifundi. Tinde watiyo gi gimiluongo ne smart locks. To gi showers be antiere godo. Ohala ni kana chako an natiyo e logistics industry. To basically ase deal gi wach mar importation to gi export mar mwandu. Koro en ohala mane lombo wang'a mana wacho ne chieng' moro achiel nyaka bed gi mara. An bende agole gik moko oko tausi kaka imiya tije mage golo mwandu oko. Emomiyo nadonje ohala ni endi. En ohala manantiere godo e paro. Anya nyiso jok machako ohala nikech ohala kichako to samoro inyalo ga ne kiuso to iyudo pesa no te kodi chako tiyogo marach kiparo ni en mari. To kin ng'ama dwaro timo ohala maber nyaki pogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. To kaber to ng'ato ber ka nigi accountant manyise matimo gimoro amora nyaka accounts keeping go eko mondo ng'i ne mae gima ne wa import godo, mae sales mwayudo kae kama wadhi marach kata watim kama mondo mi olosre maber. Kech pesa kinya donji account titiyogo nikech no ken mari ne en giro ohala. Ng'ama dwa timo kamano mano mana kondiki. Makise yudo sara to nyaki wach ne nyaki os pesa. Nyaki di madhi chupa moro marabuor. To keno wandi mitimo to kitim kabada less kiyao kibedo gi separate account. To wala kichako to nyaki bed gi company account to gi account mamari ma personal ma kodi nyalo tiyo godo kaka in midwaro. Kiyawo accounts ariyo mopogore ten gi maber nikech ing'en account mokuongo en mar ohala mar kambi mokinyale golo kopogore gi gima oken mar kambi. To kiyawo mari mamari ben kiyawo koro ma personal mari nikech kambi ka kata kitiyo to nyaka chuli, nyaki bed gi mshahara kati bed the director. Kaka an gi msara michula ma accountant golo ma ichulo. Koro pesa nani kase yudo ne mai salary mimiya kae tigoli keti account mari kodi nyalo tiyogo kaka imidwaro. Mane momiyo nyaki pog account. To kinya take advantage ni ne director ini wuon kambi account en achiel. Kori dwa gole kaka in mitiyo godo iluongo osiepe bile gimoro matin ami wuogi ni dwa nyiewo gimoro kipani pesa nitie mano wala no bro podho. Ohala maber en mipogo account tiketo gimoro amora bedo in order monde korka idhi mbele go ohala. Ka luore gi ohala okiriu gosiep to ohala okonego bed gi gowi. Emomiyo ng'ama biro kara kata ng'ama nyiepo ichulo kor kikawo. Koro kiketo osiep ni dwari nywando osiep gi tich mano onge kumidhiye. Osiep bedo osiep to tich beda tich. Kichako ohala to ng'ato wacho ni ng'ani ochako ohala obro nyalo to chako ohala ng'ama bro uso, ng'ama bro nyiewo. To osiepe bende tek mondo nyiewi nikech osiepe moko kohero gik jowetegi. Koro momiyo wacho ni nyaki los structure company ma kisechako wandi ni endi to in gi jok madhi to uso ni mokitegemea no osiepegi ma nyaka nyiewi. Koro itegemea joma oko. Koro dino mana iti kichake gima duong' ma nyaka ng'ato ng'e nitiere gimiluongo ne counterfeit. Mano gimokwongo ma nyaka ng'e. Kaito mar ariyo nyaki bed gi your own brand. Ma ng'ato ok bi wacho ne okawo brand na ni endi. Emomiyo koro brand mara nabiro gi Trexel ma bed approved. Koro ka inyalo chako kata gika gi kineno mang'eny mwandu ga gi iyudo ka gin gi brand mar Trexel.
Koro kata kidhi Ideal, for example, nikech Ideal en competitor mara, yudo ka margi bo ndik ni Ideal. Koro kara ka be kibiro to yudo nondike ne Trexel. But documents nyaki bed godo in order, miketo nikech karka indi nyaki iket gimoro amora bed kare kor kichak uso ama kor kichak ohala ni. Yudo gi tok yot ten mana koro kinda ikono puk jakinda koro ingine sambi chako ohala tibedo gi hopes kise set mind mari ni mai gima dwa timo. Koro kata kawi 3 months kata 4 months mondo yudi documents ten gi mise plan mi set mind mari. Koro ken gimi wuok kawuono tiude kawuono, en gima take time. To giko ne to nyaka yudi koseng'i karatese gi moyudo ne gin gik man kare. Higni 5 mabiro sani endi chunya ngombo mondo achope kata gini endi dala nikech Nairobi ka be kora winjo ka koro oromo denda. Adwa kowe yo Kisumu nikech Kisumu ing'e joluo ohero gik mabeyo to mwandu ga gin gik mabeyo. Koro adwa ni mondo alos branches, moro dhi Kisumu, moro chop Mombasa, to gi moro be miye jo Migori. Customers ga kayudo nitiere mayudo online, nitiere mawuok physically tadhi. To sana tijni endi na nyisi kane wachakore ne nitiere jo marketing mawuok ka nitiere structures kaka sani jo China gedo, to nitiere homes migero kich dhi yo Syokimau, kichimo yo Thika Road, kichimo yo Karen. Koro jo sales gi wuok to dhi approach ng'ato ka ng'ato to inyise gima in godo. Koro nitie jomoko ma pod be chak wayudo godo referrals. Konyiewo moyudo ka ber to chak ng'ato wacho ni chak kelna. Tan bende an gi jok matimo na online marketing. Ng'ata bina nanya wacho ne ohala kitimo nyaki kuongi ng'i ne en gin mane makakelo to nyalo miya kata nyalo uso. Emomiyo wacho ni kane wachako to nyaki tim research matara ming'iyo ni ming'ine en ang'o makakelo tanyalo uso madhi. Nikech koro kaka sani endi kaluore okanya wuok na dhi kelo kata mana gari to pok ang'iyo ne geche market margi chal nade. Koro kapok ng'ato chako wala kata ka chunye to wala nikech wala bo kinya bete to en gimi dhi asara. Anya nyiso ng'ata bina none kan tie go wala ma chunye othogo to bet mos mondo chako ng'iya nene ang'o kendo line monyalo chenjo. Koneno ka gimoko tim no dhi maber to pod en gi room mar wilo gimoro manyalo losore mabed kare. To kiko tho e ohala mok dhi maber. Ohala kichako to kiyud profit immediately. Ohala kichako nikech itiyo be gi capital kaka mara ni atiyo gi capital mang'eny mar kele. Kori miyori like 4 to 5 months mondo kor kichak winjo mitne. Koro kiyudo no ohala ni kawi mana higa dwa loko ka onge gimiseyudo. Mano endo to koro wuod machuni ni nyaki lore ichaki par pachi gimachielo minyalo timo. To kenya tho gi gimoro ne dhiang' tho gi dlume dhoge ni itimi atima kata en gima idhi asara titimi atima oyo. Koro sani endi kama wantiere ni endi iluonge ne Ndemi Road, entiere i Kilimani. Inyalo keto pin location ma ikiketo Trexel to keli nyaka kama wantiere. Koro nitiere namba mar simu bende minyalo go mare 0728 895 183. To kendo kata ki search Trexel ibiro yudo wa TikTok, yudo wa kendo Facebook be. Ohala en gima kelo mwandu, jothuro ohala en gima kelo mwandu momiyo pod watho kode nyaka kawuono. Den tija sara de kura se loro madhi dala. Lakini nikech en gima kelo mwandu koro nyaka ti kode momiyo akwayo osiepe gi jok manena te mondo biyo kaw gik mabeyo man godo kaendi. Jakwara Mogejwang' ageno ni somo gimoro kotenre kod ohala ma Margaret Ouma timo e kaunti ma Nairobi aluora mar Kardak ma Kilimani. Kendo en gino manyiso ranyisi ni ohala en gino manyalore. Mana ka giwacho ni chaka chaka. E thuolo ni yena mondo miaka wiyo masani kaduo. Kardana ne nikare ka wacho ni dwaro ne taya mar chandalia. To koro en ang'o ma koro Sanju time iye ka? Ravi ok abiro katimo gima rach. Abiro loso gik manokethore bed mabeyo. Sanju, konya ne pari sani. Pari? Ang'o motimore ne pari? Tach chandalia cha noluar kuom.
ka ng'ato ne nyiero, kendo nitiere kinde moko ma ok wanyal wilgo. Konya jogo maka. Mamono mjo huyu? Hapana. Osemiyowa thuolo mar bedo osiepe. Kuom higni mang'eny, Nyarkochia osebedo ka opong'o utewa gi mor, nyiero, koda sigendni mane chalo mana mekwa wawegi. Kata kamano, sani wachopo e giko mar wuoth mane omulo chunywa ahinya. Kik iwe mokineno chenro maduong' ma gikone biro bedo chieng' tich abich. Erokamano kuom bedo achiel kuom jowuoth. Mae ok en mana giko mar chenro, en nyasi mar pako giko maber. Nyarkochia, sigana mogik, nyiero mogik, Nyarkochia. Mana e Ramogi TV. Ni mar ohala gi mwandu to pod wantiere ka en chieng' tich ang'wen. Par ni ohala gi mwandu biro ni achiel kachiel, to bende nyalo bedo achiel kuom jogo magolo paro ni gino weli magi mitimo e konde duto mapacho kae. Mano tiende onyalo biro iri kin ja ohala kata jal madeher mar mondo ohande ochopi Ramogi TV kar kae mar mondo mi ipuonje oganda kaka ginyalo chako ohala kendo tayo gi yo makare. Inyalo oronwa SMS mano en 360 kichako kata ni ohala gi mwandu tikonowa kama intiere ka ja ohala, kachiel koda ka mbui mar Facebook amido wa live sani mar Ramogi TV kod mbui mar YouTube yoro gi nying mar Ramogi TV Kenya. Kanyo yoro ote mari to wanyalo biro kama intiere wamenya ne ohandi ipuonje oganda luo ni ohala en gino manyalore. Kawuono nyako Ramogi Jwang ka wachako ja ohalawa mar juma wadamenyo sigand jal mawuod luo mabende timo tich mana lap ndeke ma JKIA. Kawuono wadawinjane sigand Joseph Opio. Ma en ohala mabende okawo to dhi godo achiel kachiel ni ohala ni titime yo mane. Mano ohala magolo mwandu e pinje maoko, moko bende igolo pacho kae kadhi e pinje maoko. Ohala ni tae nade? Tainya e kin tich makama mitimo gin gik mage mantiere. Ainya kawuono ka wantiere kae wadawinjane sigande ni to nochake nade? Gin gik mage madwarore to ohala ni itae nade? Wawinjane sigand Joseph Opio ni mar kawuono ene ja ohala. Yo, na would jadu milioni Manase Opio Manase nindo would Zakaria Onyuo wan janya kach ma chiemo sani to wadok Lambwe Mabei County Jamaji Village. Tijini nang'e kuom owadwa maduong' iloni Julius Nyerere emano mako lweta omiya chopo machoponi mapuonjora moketa kapok ani maboro ntie owadwa maduong' mane ni kampuni ma iloni Kenshin mano miwa kampuni mano wachako go tijini. Nok en gima nasomo nopuonja no trainer mang'eyo wada nopuonja mang'eyo urembe no yawo kampuni mare lakini kuom ng'wono ma Nyasaye nabiro ma yawo High Freight Supply Chain and Logistics Limited higa 2023. Tijni nigi ber kaluwore kaka asebede waseneno ber mare. Ng'ama onge geno, ng'ama maybe okosomo gimoro, ng'ama baby nyalo dwaro mar ng'eyo maber. Tijni nigi duoko mare. To ahinya be challenges benego en gi ups and down, en gi samoro wapitia matek to gi mayo. Samoro masirikal samoro gikale, samoro piny ni matek, samoro shuru dhi malo, taxes ma sirikal dwaro dhi malo, samoro weche mag piny koni political mag weche mag siasa dhi malo. Yudo ka miyo joma nyalo invest, joma nyalo kelo mwandu e pinywa ma Kenya ka dok piny. Koro tich matimo ka iluonge gi dho wagunda ni clearing and forwarding. Manyiso ni wagolo mwandu oko to wakele Kenya waka. Kata wagolo koni watero kocha. Gin chiemo gin gik mopogore gin iluongo ni koro ni mizigo kata cargo. Ginyalo bedo chiemo makata fruits kata matunda kata bed gik midhi tigo oko kucho moko bwagine wakelo to koro tijwa en clearance. Tije sirikal, document mag sirikal wan kure mwaloso to gigo dhi bedo maber. Yes. Wadil kum gik mopogore. Obed avocado, obed maembe, obed all fruits obed ringo waoro oko. Obed gik ma oko wa China, wa UK, pinje wagunda, pinje wazungu warabu,
waindi wagologi wanya timo outsource gimilo ni outsource wanya manyo ni outsource wanya manyo ni gine kocha mwakelni ka gimidwaro watimo gigo te all logistics watimo and supply chain watimo nikech mano koro qualification makoro wango mano koro juzi mano koro gine makoro wango makoro wango wanyalo timo mwandu mwandu midwaro mwakelni ka miyude koro yo mayot minyalo yude go. Mar ariyo wanyalo wacho ni gik ma kambi wani kukoro chakore lakini pok obine but pok odhi mabor ahinya but wan gi partners wan gi joma tiyogo e borders kaka Mombasa, Isebania, Sirare, Malaba, Busia, Kisumu. Watemo mondo wayud kaka wanyalo build up nikech iyudo ka jowa madhok mamoko gi Kenya waka osedonje mang'eny. Waluonge ni aviation industry. Aviation industry oting'o gik mang'eny. Wadhie gige mag ndege, wadhie kaka cabin crew, in a lot gik mang'eny manyalo encourage jok matindo ni kikwa bede courses achiel. Wanyalo expand, wanyalo expose ourselves mondo wang'e ni gik mang'eny ma yudore oko. Wang'e ni gik mang'eny ma yudore oko ma we can uplift joma moko manyalo wuok oko. Joma maybe nigi interest mar learn mar ng'e gima timore. Wanyalo expose, wanyalo training, special training mondo inyalo ng'eyo moro kata inyalo yudo kaka inyalo yudo. This JKIA wantie ni is our head office. My head office marwa kama tiye. My an exit and a gateway mar Kenya, main gateway. Manyiso ni ng'ama biro ka en gi thuolo kata mar dhi e pinje maoko nikech ochopo ka. En gi opportunities mang'eny, en gi yore mang'eny mar yudo konyruok sama in ka. Gimanya wach maber manyacho kendo en sama ibedo ka nitie gik mang'eny ma dhi mbele ma maybe jokorwa jowa ma nyikwara mogi maybe ok ong'eyo. Wan gi tije ma kere kaka courses mabeyo manie Kesra ma ji puonjore koni onego beni ji come up mondo ng'e gigi nikech kwa timo courses achiel to which means for example kwa timo kata plumbing korwa kocha ido ga ji aparo timo plumbing at the same which means these people they will be not be exposed or gibedo exposure magi nyalo bedo enlightened go koro kibi logistics open ya wang'ato o expose ngata nitie gima ng'ato nya paro mopogore gi otmango magine maketo wabedo zero grazing manyiso wabedo wabede e community kata society ahinya. Koro ko wuok oko to miyo wabedo gi paro ma mopogore mwagero gwengwa kata gerore kendwa kaka joma tindo joma piny. Ya kampuni kata bero kata challenges mwasebedo go kampuni ok inyalo ran ng'ato achiel, nyaka ibed gi team, nyaka ibed gi management team, nyaka ibed gi the entire team mondo be successful, mondo client o complain kata your entire staff ok nyal complain. Koro nyaka ibed gi joma konyoruo. Logistics ober gima temo wach no ber nikech omiyo ng'ato ma onge geno bedo gi geno, omiyo nyalo bedo gi geno, interact gi joma pogore bedo wendo moa oko, bedo joma dhi, bedo joma timo research. Inyalo bedo kamoro amora minyalo bede. Big number more employee kaka warehouse nyaka ta employee kata dhano 5,000 warehouse nikech nitie jo warehousing, nitie inventory, joma ng'iyo stock taking, a lot of people can get employed. Wan nyaka gi security officers ma yudo tije puongo. Clearing and forwarding kata tije ma timo ka ng'ama nyalo bedo ni nigi dwaro kata ng'ama nyalo bedo ni nigi chuny mar ng'eyo gima watimo kata maybe osetemo koni wa encourage kata wamiye chuny mar geno ni inyalo time. Wanyalo traini ming'e kata wanyalo puonji gik moko te. Anyalo wacho ni wan kaka career advisor wanyalo mi kaka inyalo ng'e gi department kich wan gi department pogore. Koro oyiene ng'ata ka in gi chuny ok inya yawo office kata kampuni immediately, nyaka ibed gi time, nyaka ikri maber. Puonj wanyalo mi puonj kwa winjre maber watiye gi miwinji to ikruok nyaka ng'ato bed go mondo bed gi kampuni. But somo clearing and forwarding oyiene ng'ata so long as ni ja form 4 kata nyamedo sombi kata wanyalo mi training kata special training kata inyalo diversity, inyalo bedo ni isesomo gimoro to maybe in gi chuny kata geno moro mar timo kata bile logistics
Logistics yaw wich mang'eny nikech onyalo miyi yaw supermarket moro, onyalo miyi bed gi transport company, nyalo miyi bed gi kata supplier company, nikech koro in gama outgoing, you move. That is the logistics, we move. Piny nyaka move, piny nyaka ok ibed kama intien. Sami move ilan gik mang'eny, iyudo gik ma ibedo exposed, imedo gik mang'eny madonje pachi. Koro iyudo ka pachi pogore gi ngama piny kucho. That's mane omiyo kwa yudo opportunity kata wayudo thuolo makamba, to nyaka wawuo gi joma ni piny kucho ma geno rumo kuomgi. Monyise ni geno pod nitie, kendo ngima nitie, nyaka wamedre kwa jiwogi ni logistics inyalo wajine watemo mondo in future inyal time. Sani jomotiego kata jomotiego form 4 logistics itime secondary, idin time university, supply chain itime university. Koro yiro nitie kaka the government kata sirikal opoge mondo ji chak donje mos. Koro wa ajowa mondo gichak dhi. Onge geno mose mamiya geno kata miya chuny nyang'eni manyien gima ber ni eyo. Pogore gi mana seyudo cha, maber ni eyo. Inyalo yudo gima nok ipare nya yudo. Manyiso ni a big number mwase mako lwetgi kata mwambe nose mako lwetwa. Lakini kwa yudo ka big number nyalo konyoe. An maber na ahinya ni ng'ato nyayudo kuma donje, ng'ato nyayudo konyruok moro. The logistics is moving, en nyaka wuogi, en nyaka movement, nyaka wuogi from one place to another. Nyaka ibed ki interact, nyaka los osiepe, nyaka los network, build your network maber. Koki nyalo nyale. As okikosana gi client, it treat client eyo maber moro ma kinyo nyalo duogo. Kinyo nyalo refer ng'ato. Gima duong' ni nyalo refer ng'ato, to gi nyalo duogo. Mane client ni. Onge client moro ma nyegeno ga. Mana bichak kiponi chak romo gi moro. But mi se serve no. En client ni, ben office, ben makoro build. Nikech onge o trust, onge ni service moya offer, in services maber. And another thing, machielo en ibedi adieri. Jadieri nyaka ibedi ngama wacha adieri all the time. Nyaka mondi convince client, convince KRA, convince your entire fellow staff, kata jomutiyo kata jomosiepe, nyaka ibedi jadieri. Ichunga adieri samora mora, mwana kukinyalo nyiso ji. Ji neno timbeni kakidhi kakiya. Another thing, kikibedi jatama, kikibedi ngama dwaro pesa haraka. Nitie gik ma oko mopogore. Samoro en gik maricho moko beyo. Sama moko beyo ido ka inyalo bedo badho ma ok ing'eyo. Koro nyaka ipuonj ng'ato, nyaka itiege yo maber. Kineno gima kama, ineno laptop, ineno simu, ineno gimoro ma sensitive, kikimul. Nikech mano no en target mari, in gima nokeli ne en pesa ma ichuli. Waluonge ni agency fee. Mose mino mane mari. Kuom jovijende nyaka iye puonj. Kama kijana kata ngama pod dongo kata ngama pod ni kama nyaka yud puonj, nyaka yie kiyudo puonj manyien. Gima nyien nyaka yie kiyudo. Kuom joma dongo onyalo wacho ni adieri winj gima nyithindo wacho. Ka sani gima timore, nyathi nya bedo gi paro moro mopogore. Kaw idea no. Samoro kodwa timo course ni, samoro nigi course moro, samoro osipene onyise gimoro, koro nyaka jonyuol wambe watim ang'o, wamed paro, wawinj gima nyithindo wacho. Logistics en gima timore kamoro amora. Obed gari mawuotho mana logistics, obed en transport, gi logistics in general. Idhi nyiewo gimoro ikelo, itimango gin gik matimore everywhere. But koro mondo wawinjgi, chuno ni nyaka koro wachak piny, nikech iyudo ka oganda moko gi time kendo gidonje kabisa, nikech ging'e ni kanyo konyruok nitie. Mokwongo inyalo konyo joweteu, mar ariyo inyalo yudo kaka ikonyori mayot. Mar adek inyalo yawo organization kata kampuni mari miyud kinyalo konyo jou. Koro kiyudo tender, iyudo contract, iyudo kata supplies, inyalo kiyudo mondo ikony jogi kata mondo diggi mayot, kata mondo chulgi mayot. Logistics ok wadwa pesa mang'eny. Logistics en mana procedure nyaka ing'e. Pesa ok ng'eny ahinya. Gima duong' ni ng'ato bed gi ng'eyo maler. Pesa ok ng'eny ahinya nikech operation moro amora kata business moro amora nitie joma nyalo bedo gi paro maricho. Inyalo keto pesa kamoro to ok ibedo gi ng'eyo maber. But kanyalo approximate gimoro kaka 100,000 kadhi mbele. Kata wajne 1,400 kata 1,500 kaduogo chien, nikech mano koro keto gima luongo ni bonds, itimo all areas. Mano inyalo bedo equipped maber. Iyudo ka village achiel kata gweng' achiel dhano somo course achiel ji 10 kata 15 kata mana 20. Iyudo ka jogi biro bedo grounded, gibiro timo course, gibiro gero udigi, but koro giwuok tibedo gidhi gero gi oko. Manyiso ni joma manya biro magedo onge. Koro
ka ji wuok oko ji manyo gik mopogore opogore, ng'ato somo gedo, ng'ato somo ma, ng'ato somo ma, iyudo ka koro ji bedo gi ideas mopogore opogore. Koro we build a society, wagero society manigi wich, manigi idea mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact, iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech omi ing'e gik mok ing'eyo, kaka inyalo rito ohala, kaka inyalo rito pur, kaka inyalo rito en ohala te. An komiyuda head office marwa en JKIA, first floor, Fourth Season Center, room D129, Fourth Season Center, JKIA Cargo, Nairobi. Cargo Center, Nairobi, Kichibo Cargo, ibiro yuda. Namba na en 0727 34 8105. Then Facebook, iFreight Supply Chain, email ifreightlogistics@gmail.com. Nyakora Muge Jwang, tich ang'wen ka tich ang'wen wamenyo ni sigeni machalo kod magi mineno kawuono, kendo mago gin mago ohala. En gino mara ni somo gimoro kawuok kuom sigando ohala mano mar Margaret kod mano mar Joseph. Mabende miriek ni mopogore opogore kaka inyalo chako magi kendo tayo gi yo makare. Tudi koda kendo juma manyien abomenyo ni weli mamoko ka miriek ni kaka inyalo chako gi kendo tayo gi yo makare. Oriti Masani, nyinga